I just want to say thank you so much. At the moment, Maui Kuduni, Angima Kumrop, I cannot complain. I will not in my life complain of the small thing. Majechi netemo imodugunhuma. To kaka nisuka jowete mane biro lima, nangiso gi I'm very strong in the Christ. Amen. Who is alive in me and who is alive in you, and he is alive today. Remo mane Yesu chwerege got Calvary omiangima agonga Nyasaye erokamano nikech owacho ni noting'o duto, alibeba yote, gimoro amora nyaka tuochewa noting'o, ameibeba yote. So I will never complain ya gimoro achiel. So okadwaga ilo wang'ani ahinya nikech ji penja ni hii macho ingine inaona, hii macho ingine that's the gima
kata jini okay. Okanya neno ji very clearly, but I'm seeing nikech angima kobuok manigi mang'eyo. So that will be my testimony. Nyaka to adhielo ni angima kuom Yesu, to Yesu en jawarna kata seche machungi. Koro wagoero kamano jadolo, Nyasaye mondo ogwedhi kabisa kabisa. Jakom office mar lemo dholuo, may God bless you so much. Tagoero kamano no ufuke manomulo. I won't forget gima notimona tamagapimo nyaka kawuono. Agoero kamano Nyasaye mondo ogwedho fuke manochiwo kanyiewona machungwa on that day that I was sick. Nyasaye mondo otiru malo kamano. Waduto Nyasaye oluongowa e kinde ma wantie ka ngima mondo wabed jowuoth. To wan jowuoth mok dhi kama opogore, to waduto wawuotho kowacho ni wadhi kanye po. Somo mwasomo kawuono Jo-Hibrania, wasomo somo ma konyowa winjo tiend yie, nikech wuoth mwawuothe ka wan jowuoth to wawuotho mana ka wan kod yie. Amen. Ka wawuotho to wawuotho ka wan kod ang'o? Nikech yie ema konyowa. Yie konyowa nikech ka ok yie to ok wanyal neno maber kaka Jo-Kristo. Omiyo wagoni erokamano Nyasachwa, be wagoni mos dada, Nyasaye mondo omed jiwi, omed tegi kendo ihere mana Nyasaye kaka isehereno. Adwa loso e thor mar wach mar jawuoth, bedo jawuoth, or understanding the pilgrimage. Wang'eyo ni nitie lugha mar Kisungu maluongo ni pilgrim. Pilgrim en jawuoth. Amen? Jawuoth. Wen moro wacho ga ni unyo ka wagero an jawuoth madhi kanye? An jawuoth madhi kanye? E polo. Wen moro be nitie ma wacho ga ni ane un jawuoth to udhi kanye? Un maneno enyima ka. Akiana ng'ama ndiko wendo. Akiana neno ga jawuoth bwana, akiana neno waga. Akiana wacho na mar mondo mi apenj kaka ibedi penja, in jawuoth manene enyima ka idhi ga kune. Un jawuoth to udhi kanye? Un manene enyima ka. Ka wasomo mumaka mwasomo no, to ka wachako chapter verses 1, ubiro nwang'o ka nitie ji moko ma nyingi oluong kamano. Nyinge moluong kanyo, nama mokwongo oluongo nying Abel, donge? Kata Habil, oluongo kod Kisumu ni Abel. Owinjo Abel, Habil, owinjo Enoka, owinjo Noah, owinjo Ibrahim, owinjo Isaka, owinjo Jakobo, owinjo Sara, owinjo Musa, owinjo Israel, owinjo Jeriko, wall mar Jeriko cha, owinjo Rahab, owinjo Gideon, owinjo Barak, owinjo Samson, owinjo Jephthah, owinjo Daudi, owinjo Samuel, alafu chako summarize go jonabi mamoko. Mano kisomo chapter 11 no te, lakini wan ka watieke wawe chapter verses 10 kod 14. Amen. To mami some maber kaka chunya ne gombo no some maber maonge haraka kendo mana no winjo maler. Amen. Adwa mar mondo mi awachi ni onge kaka inyalo bedo Ja-Kristo to in achiel kuom jowuoth. Onge kaka dibedo Ja-Kristo ni wacho ni in Ja-Kristo to in achiel kuom jowuoth. Jowuoth in this context gin pilgrim. Jo-Kisungu luongo ni pilgrim. To a pilgrim kata jawuoth ma en Ja-Kristo en jawuoth ma wuotho kaka ler e piny. Yani dwane en kowuotho to wuotho kaka ang'owa? Ler ang'oya e piny. Nikech mana e gima wawinjo kae verse 14, 13 mosomnwa cha, ng'ato nyalo rangi kendo. Verse 13 wachonwa ni jogo duto notho, joma nokwanwago. Amen. Jogo duto notho ka nigi yie, ne ok gin
nwango gik mane Nyasaye osingore ni gini nomigi, to ne gigeno gi kuma bor migiyie ni gin gik mantie adier. Ne gibulo ratiro ni gin mana welo gi jowuoth e ang'o e piny ka. Hallelujah. Ne gifulo ratiro ni gin ng'awa ni gin mana welo gi jowuoth e piny ka. Ma gima kopo ni dhano mawuotho kod tiende pinyni to moloyo ja Kristo wiye wilgo mopo ka wang'e obalo monwang'ore korango mana gik matek gi mabeyo gi mamit gi maricho ni amo concentrate to wuodhini obalo kode moringo mabor kode kabisa. Kech onge chieng' manibed kod confidence mar wacho ni in jowete an jawuoth, an wendo. Winjo wendo wachana wan mana welo. Ang'eni weche wacho gi chuny gombo ni winji nikech gichal gik mawacho ni dhi tho kiny. Lakini ng'ene tho to bende ng'ama ong'e chiemo tho bende Yesu pagi. Verse 14 to wacho ni ka ji wuoyo kamano to mano nyiso malong'o ni gigeno yudo piny margi giwegi. Bas adok kama nawacho cha ni muma kawasomo kendo kadhowachunwa e wach mar bedo jawuoth. Wang'eno oganda ma present na kaka jowuoth gin Jo-Israel. Amen. Omiyo chapter 11 mar Jo-Ibrania wachonwa achiel kuom jogo ma Nyasaye noseluongo kendo yiero motayogi mokokadho kuomgi. Wanyalo winjo nyingegi nikech yie mane gin go. Amen. Wakwano gi gin Abel, gin Enoch, gin Noah, gin Abraham, gin Isaka, gin Jakobo. To jogi duto iwacho ni ne gin joma strangers to kaachiel gi pilgrims. Stranger iwacho ni ka in a stranger literally omino a foreigner, ng'at mane e kind oganda mok mamare. Ka in jaluo to in e kind kabila moro, kata ka in kabila moro to in e kind joluo, in stranger nikech gikiai. Ikia culture gi, tikia dhogi, timbeni kaachiel gi dhogi gi language ni opogore. Amen. Ka pilgrim in jawuoth madhi, you don't have a permanent stay. Hallelujah. A pilgrim are those who live in a foreign land away from their own people. You are in a foreign land but very far from your own people. In a piny mak maru. Omiyo ka somo majo wetena to ber mondo mi wang'e ni jowuoth, ng'ama jawuoth kaka muma puonjowa en ng'at mong'eyo ni odhi dalagi. An jawuoth ma dhi kanye? Polo e dala. Polo dalawa, polo e dala, polo dalawa, polo. These things are very difficult. Kisi jimoka kune a post a word ka, mada bilo wana mwana biya wai kwe jimoka. Begini weche moko mana maagi kendi to kata bende maga. Amen. Nikech gik madawachogi awinjo ka gin gik magombo mar mondo mi odonj kuomwa mondo redefine kaka operate. Nikech operate ka jok mosechopo kama jok ma are regretting ni gibiro wuok ka to we are in a lot of trouble. Ing'eni nyalo ga bet ka to iwinjo to koro ang'o miya nawuok ka. Ere gima omiyo koro nyaka kendo awuok e pinyni. Ere gima omiyo awuok e oda cha. Ere gima omiyo chuora gi chiega gi jaoda gi nyithinda. Ere gima omiyo abiro weyogi. Lakini truth en ni nyaka iwegi. Koro kaka jawuoth ing'e ni ka in pilgrim, ing'e ni koro menchino ok dalau. Wachne ng'ato nomako dalau. Wachne kendo ma ok dalau. Hallelujah. Emomiyo Ibrania 11 wacho ni jogi ne dak kendo ne giloso ka giwuotho ka ging'e ni piny ok ma ging'e ni gin welo e piny ka. Owadwa kata nyamino be ing'e ni wendo. Bende ng'eyo konyi, bende en ng'eyo mawuok e iyi, kose en ng'eyo man outside. Ing'e nitie ng'eyo moro mawuok e iwa. Iwuotho king'e ni in jawuoth. From inside ing'e na ka, lakini nitie ng'eyo moro man e dhogi. En wiyi kamano, lakini chuchi to onge. Koro in jawuoth ndiyo, lakini
chandori. Hallelujah. Omiyo adama mondo mi waparni ka wan jowuoth to wan joma gombo mar mondo mi wanwang' pinywa. Be igombo pinyu? Biblical pilgrims odak e piny machielo kaachiel kod oganda ma gin kodwa mana kinde manok. Piny machielo mantieno to bende en e kind oganda mok bi bedo go nyaka chieng'. Gin oganda mobiro kode kinde manok kende, to bang'e obiro dhi mar mondo mi onwang' kamodakie ma nyaka chieng'. Yani gin jomiluongore alongsiders madhi mbele kadhi e dala. Kawuok kata ka wadhi safari, wawuotho kod ji mang'eny e mtoka donge. Ka piny ni mtoki kendi, to kata ka ni mtoki kendi, barabara nega mari kendi. Legun kod ji mang'eny madhi. Ung'e kama jogo dhi e samoro, ok inyal ng'eyo, si ndio? Chopo seche moko magirune mtoka kae, kar odhi aliel achiel tukiare. Sama uchopo station nonro karibendi biro ka. Karibendi tinone auling makata ng'ami loso kata chielo. Onge, lakini jako mondo loso koro uselo. So they may accomplish great things. Inyalo timo gik mabeyo kabisa e piny kama gintieno, e gweng' kama gijotieno. Lakini gin jok man kod mpango mar dhi. Ung'eyo ng'at miluongo ni Joseph. Joseph en achiel kuom joma nyalo luongo ni pilgrim. Tung'eyo gik madongo manotimo e piny manok en margi. Kendo adier Nyasaye notiyo kode moluonge ni prime minister e piny manok en ang'o? Joseph. Emomiyo ber mar mondo mi wang'e ni jok man e wuoth aina chal kod jomiluongo ni expatriates. Expatriates gin jogo ma gin e wuoth ndiyo, lakini ginyalo mana gombo mar mondo mi gibed e piny moro e kinde manok mondo mi gitiek assignment momigi. Hallelujah. Assignment momi e piny ma intie en ang'o in? Penje ng'ato kendo ni in tiji e piny kae. En ang'o adier midwa tiyo miparo ni kopo ni sache magi mag tho to diwachie ni Nyasaye ne dwaro mondo mi atimo kana atimo. Omiyo a pilgrim ora sojona e muma en jalno maonge kod gombo mahinya mar mondo mi osik kama entieno. To gombo ne ahinya en mar mondo mi otini ruodhe mokete kanyo, mondo mi otini e jogi ma pod okete kanyo no. Ng'eyo welo moro mawacho ni piny ok dalawa. Wero ga wendo studio. Kendo piny ok Yesu ma ng'ato osetho to koro kana aragoro piny oserakore na dea. Kanya tiri jemo ni wa. Piny ok dalawa. Dalawa ni puodho kendo seche go pamo the keyboard goe. Piny ok dalawa. Lakini the truth and ni koro idwadi. Bingine dala ultie kamo. Yote kama wato. Corona no biro na goro umo do kama lichi. Taka kwa gol kili yoki. Ki para ni nyalo to kabuno. Ai, don't want to die would be. Eso bagi. Lakini wagani watu makamana mwana mita puka tiku tichimina maro mia ti. Mia a brain, mia ability to understand. Let me protect myself. You can be ignorant. When alone loga, alone uma, alone kweta, atim dik patemone gatim. When me at least kopoli ye, timia priority for the team. Kapodangi, amen. Lakini wangeni pilgrim in the Bible has got no burning desire to be where they are. Iyo nge kotogomba hiya maro na mingi dik uno moro moro. Junya of God. Are you sure?
Amen. Our pilgrim's primary interest is not in the present country. The interest is not on earth. Amen. The concept of pilgrimage and what problems, circumstances, without what man bedo wood mother colony. Gig mangani what no go. Mammy to your old. Mammy to your parare. Mammy to your chandare. And I covered the moment and there would mother polo maganoa. Chandro. Manakana in Makun and Mama Chandro me. Gig manami penny mammy to your side in the Kanye. In your penny good penny mammy, you in your good mammy, Cabin Satamata Nano. Tokata Nano Ranadi. Then you say, praise the Lord. Amen. You very difficult. Power bedo mindset. Mar ne no jowo. To abiro no teko. Kendo ya sai biro konyowa. Kotelo nwa. Kujisuwa yo. Binamna mwanya na kode ngima. Ma okwaluor. Kawakado. Egik matek. Malich. Mami ochunywa chandre. Majokusungu luongo. Ni pain and trials in life. Because you want to be I can't know winja. Amen. Do winja mama. Kai winja to watch na amen. But do winja mama. The kind of pilgrim in your world. Tingeni a pilgrim and not man is having an assignment. And not bigger. What they got a kid of the kitchen in chicken or the Jimat more will eat it. Reality. Give me to look at him. Give your eating. When I get we are very good to give a call. I was my channel in a team. The man of the other you and I not that. Do you tell me Nani Kuda? I tell him to put that to give them one man. Oh, Nana the cow, you will be a beer. You period, you don't want to. You will not know me and like it in the back of it. That's how we are living. I want you to know in your wood. You want to know, please get in your wood. In your wood, Mamma, in your wood. Come on, you look at your governor. Think diligence. Mamma, the people know what I'm going to be. I will call you from your own. For now, you said, you're going to get a team. A kingdom of that. Jimame kuda mama no miyo winyi wa China. Injili na mengi mende kuda mama no miyo panono ni jowo. Wado mama no miyo na mwiti bapunyo wa nyungeyo kata kuponi idaki kwinika team geek moko kaka jawo timo miya kaka gimien wel kaka giwe dance kaka dance. You see watch their film kaka girango niketido mama no miyo bedi kagin. The most often I say no I confirm that the man say chandawa chandi chanda kenomio kinemane katakuwa somo muma wanga muka mumage noa kedok siti mokutunyi olo somo muma
You know? Right. I can't write no. You can't tell me not to do this. You can't judge me. Please stop telling me like that. Kwani wewe uko mtakatifu? What, you know, unaona kwa behave. Kata mani le mtoto kwa kide kuna ngara waja mwana jini rati. Ube ya le kwa you know. Don't you me na watch. Makata kwa jana ngana ya kama to kube. Ibe yiri ya hinya. Kata kai ginya kata kudu ka kudu kanisa. Ka wono hizo. Yere. Niketi wacha mwana kutima na. Wacha watunye. Ni watu goroka kana mwana mio wewe. Gili mana winyo chuchunya. Bala because we only lament. Have mercy on me. Have mercy. Can you quite have mercy on me? So, omi ada mara ndo par no luki na mang'eny. Kata kwa somo buge, wawi joka na mang'eny. Kata kwa loso ewi Jakobo, kaka neno sendalone, wasomo kum Daudi, kwa chana en stranger na sojona, ne en ruoth mar oganda, kendo ne en jalno mane kod teko, lakini nong'ere kinde ma en kod kaka ruoth e pinyno ne en asojona, ne en a pilgrim, ne en obedo kanyo kinde mowinjore. Nyasaye ne biro gole Yesu paki. Ong'eyo ni kata ka en ruoth kamano, otelo n'oganda, lakini ong'eyo ni jowete, an jawuoth, an ka as a temporary resident. I am not here permanently. Amen. Paita owacho ni jowete na. Adamar mondo mi ung'eyo ni believers, kaka believers un strangers and pilgrims. Ng'euru no kae okaru. Piny dalawa tumie polo. Piny ok dalawa. Joma waluongo ni heroes mag faith mwasome chapter 11 mar Jo-Ibrania no. Giduto iwacho ne githo ka gin kod yie, lakini ne gin gi yie kuom gik mapok ne gimako gi lwetgi. To ne gin kod confidence ni kata kopo ni gigo pok waneno, to wabiro yudogi. Hallelujah. Omiyo ne giwacho ni ji ka gimiyo gi promises ni Nyasaye biro miye opportunity. Ne gitimo matabiri, jonabi ka wacho ni gin Nyasaye un Jo-Israel obiro dak e pinyu, obiro chako bedo kendo. Owacho ni gin Nyasaye biro bedo kod family maduong'. Ibrahim owacho ni biro bedo kod familia maduong' machal kod ang'owa. Wuoyo. To bedo kod yie ni ka Nyasaye owacho kamano, to mano en. Amen. Omiyo ngimagi ne loso. To ngimagi ne loso ka wacho ni we do not belong here. Giwuotho, gik ma giwacho, gik ma gitimo, gik ma gichamo, kaka girwakre, kaka gitimo, gik ma gitimo, ne loso. Nyoro nye ane Clergy chapter mar Machakos Diocese. To ne jal moro mok Equity Bank owachonwa ni nitie some problem mamiyo jo-Kristo ok wanyal succeed in evangelism properly. Nikech ng'eny gik wawacho gik ma are not packaged by wan wawegi, wacho ni gik mawuok e dhowa kod gik manenore outside asopo pogore. Owachonwa ni jok ma notimo example ma gigi ni oganda moko ing'e ni pigni kidhi nyiewe ang'o ma attract ga e pigni? Packaging. Exactly. How it is packaged, kaka chupa ni chal ema moriga. Very few of us think about exactly the type of phenomenon. Yamiyo atarabolo ka opigni. Kose diri mama pileri ma wet kesul. Do ka do maber no ngabo no roga jama maber. Koro process ma picha ok tim. Lakini mano timona. Ko kelo timona dimo inye. Get your packaging in my bag. Packaging. Kaki package yourself. The packaging and give me an agua. Women, give my matter another one. Give me table. Give me watch. Kaki da. Kaki water. Give me a sense through our senses.
Mano wa influence kaka wakalo. To wach Nyasaye da kama tek tinde nikech kaka wa package content ne du package bo. So jogi na wacho we do not belong here. We are foreigners. We are temporary dwellers. We are living in tents. We are looking forward to something for better. Okne gini jema mai gini kune. E piny ka fore. Omiyo kawuono puonj mano mamiyo chunyo kelo chandruok matek yamada mana miya siemu kasiemra on en gimi luongo ni liberalism kata worldliness. Dano kudwa mar mondo miyo siemne gini kairach. Dano kudwa mar mondo miyo ni wedini ok nyal edify your spirit. Wadwa mondo miyo wer wende mwahero. Wadwa mondo miyo dance to the dancers kata jok mokia kamo ae. Ino angaja Kristo majale mudho luo pangarus. Tulungo jo angala moko huru kena utimere kod ginadi. Tumemanywa kundo bende magala penye where's the difference. Kanunga teka mo kiti nukunu na nuno miyo miel. Ya Kristo kipenye tumai miel na kawuna ni tienga rus, my friend. A very shameful thing, I'm telling you. Ngeni umegi maja. Kata mana nyoro kata nyocha kia ngeni umielo moko. Okinya neno ka, okino katunya tamaka na miel nani. Ubao ya hawa kunu. Kelo yungu nungu nungu reni joka nungu dia. I'm just wondering exactly what happened. Amumio okonya da kajok ma able to transform the community. Amumio wakonform. Bwana Yesu asifiwe. Inwa wana kinde mataya mangeno kana mageni neno changamoto angeno jomoko ngiko teach angeno pes gionge jomoko kuna mshahara angeno kana marutima bini tutinitie corona ni kondo all over retrenchment is looming ute obele are struggling and the truth is kan yirkuwa chung kaka ngatoranoa okonyan neno kana torango wangi okonyan neno kama man code problem okonyan neno kaka may struggling with a divorce okonyan neno any problem ni ke patwani okonyan neno kinindo ke okonyan neno kiyonge kod pesa okonyan neno katiji rumo okonyan neno katandro kalitimo ntima ni chunyi okonyan neno kaniti para mara mabi chunyi parare okonyan neno kaniti odi kana pini mara mabalo. We can't see that in your face kiwoto mana kama mono bingi mambi mana tinene mono marinya sai ongena kumachelo mana umodugwa ongena machelo mana mbiyo pacho mani ngechando ogolitu chunyi malitu maneno wanyalo bedo mokunenre wadwa binembe ndwa duto gik machando wadwe patwanwa niye ni mwaro wako niye wache mwaro wako niye gimwatino dikoro kata ng'at manyalo bedo machigi dikodi ongi but wagone Nyasaye kamano moseme wateko kuom Yesu Kristo so that kaka kawan jowuoth maneno chandruok e piny kamano geno waket kuom ng'awa Nyasaye manyalo timo gik moko duto. I know I'm talking to a people here man got a lot of pain. I know man kai for jok mar even filing divorce. I mean an kai for jok mar even separated in their marriage. I mean an kai for jok mar iwa ke na givinyo ka chungi chanore. I mean an called widows in the middle man probably or because source of income. But I want to keep you and I want to tell you the good game. Geno ma in go bro mi be no mo tell kata lo ma intie. Nyasaye kene ma nyalo wuto kodi. Nyasaye kene ma osebu minyo. Mose tari, mose pani, mose mi oganda moro kada kwan rika kadano. Lakini kori ni nani kingi. Maana Nyasaye ma biro timo ni maber. Obiro connect to men of encouragement. Obiro tudi kodi jogo manyalo konyi e paro. Obiro tudi kodi jogo manyalo hoi. Obiro tudi kodi sipe manyalo konyi e wuodhno. Obiro tudi kodi jogo mose kada tembe ko kendo bedo kodi lodge. Kinyo ng'ano teko mar wuoth. Kain kodi chia. Yaka chien ndalo mar wuodhi e piny ka kurumo. Tidhi ir jalo manalo ori. Mar mondo miyo kali kendo riti kisiko kamano. Da mondo mi alam kodi mata chiel katario. Mawacho ni mchungaji, I would want you to pray a special prayer with me on basis of gik mawacho go. Mitaani ka, ritiki machano chunyi, mami paro, kendo mi luoro. Ta puonjra kodi, mar mondo mi ko atiko talamo kodi, mondo wach Nyasaye ka achiel kod in ruoth. Inyalo wuotho kodwa, inyalo konyowa, inyalo tayowa, kendo inyalo miyo mirima, kata kuyo, kata lit, kata masiche manene wang pinyni. Kik bal kodwa, mi wiwa wil noman jowuoth ma ok ni kae permanent to gin jomiseyuogo. Ka in kanyo, to mondo mi walam kodi a special prayer just
Christ upon your feet. Tunachunga mala kama hicho bila mwenye sai kodi ai kanyo ona mola kodi wachi mona mi winjo katekni wachi mona mose chane chunyi wachi mona mi winjo kagoli wachi mona mi chunyi paro ya hinya en wachi mona kilinga mosa timoka hiyo tanda tageno kwa dalene wa wikawuno lakini chunyi tuchunyi paro re ara marmo na misama la mola moni Timo wachi mona ya sai ke wachi ni lo tinge wachi ni inge msigo maana go inge leti mawingo pero kama wani kichisaji wachi nene ni na ben mo kalur ben ya chia aben gichir aben ko gero aben ko teko manu wote woni I wachi ni ya sai mana kaka hii woni do wachi ni kima chini go mama wachi na wala wachi dawa ili tena ni ngeni machalo pati ini keni ni ngani odi ene ya sai ko mai kaka cha mai ni machanda pacha mai ni makade mai ni maya geno mai ni maya iye mai ni matoka chie mai ni maya parwa mai ni maya chango kechunya onya lobe odi onya lobe ya odi onya lobe ya zini onya lobe wachi onya lobe chimo ko pobre onya lobe kesu paramo mati onya lobe wachi no sifudo yi osebe de condition osebe de chunyo parare kinene ni nyama ya kenya sai wachi ni Yesu Kristo adicho ke tamono mia manteko wanyando kile kama ngeo lichando kachel masiche e mamme wabele ya makare ende kana komteko ne e wabele korlote wechego wachi ni awachaki mali juni wachi ni ya sai wachi noro en kolona ber mama binya waparo ya sai wachi ya zinita parle odi parle biashara nino parle timachandreno parle masiche mokumalui parle parore wakilewa kama ukinuo wetranga nikitanikia abela kiai wakikomia saya rumo wangi siwa tumia sae tiberia tiende siwa tumia tabile tiendi akuna
wabiro keto chunywa kuomi kata kalo e nyegoyo wabiro chomo wangwa kuomi ya Nyasaye nikech onge kama nyalo dhiyo Baba wabiro gocho ngwa piny kendo waywagi nikech in kendi minyalo winjo ywak Baba in kendi wabiro wacho ni gik makuodo uyo moko nyalo wacho nosiepewa in miting'o nyarowa ma piny nyarowa wa Nyasaye in mibiro umo lake ma nyarowa sama baka goya Nyasacha biro ringo wagi Baba kana luor wacho ni gima nie chunya mana kani neno kana jo Israel kagi nie chandruok mai wacho ni ruoth iseneno lit ma gikadhe kendo isewinjo ywak ya Nyasaye wang'e ni biro winjo ywak wa oganda ni chung' e mbele wagi ya Nyasaye gichung' ka giwacho ni ruoth inie konyruok gi Nyasaye rie badi e ngimagi timie maber ruodh ng'wono Nyasaye ma wang'e ok pande Nyasaye onge gimopondo ni ineno waduk kaka wanie wang'wa
pinyni kapok iduogo mar mondo mi wadhi e dalawa miseikonwa. Baba, miwa teko mar mondo mi wabed jogi mar adiera, mi wabed ranyisi makare, mi wabed e lera Jehova, ni kata ka wakadho masiche matek machalo nadi. Erokamano kuom nyaminwa mane iluongowa e ngimane, mondo mi obed janeno Ruoth ni pod itimo, kata inyalo rito jogi, kata inyalo changogi, kata inyalo miyogi teko mar timo neno kata ka gikadho e buch sibuoche. Baba, kara pod inyalo geng'owa e lwet wasikwa. O Nyasaye, pod kara inyalo geng'owa e dho sibuor, kara pod mach makakni mawang'owa inyalo golowae. Baba, wachni pod ni ngima, wachni pod nigi teko, wachni pod nyalo resowa. Tim maber e ngimawa, tim maber e utewa, tim maber e miechwa, tim maber e biasharawa, tim maber e nyithiwa Nyasaye, tim maber e kindwa, miwae kuoma piny ok nyal chiwo, mondo wabed jadiera e ngimawa. Ritwa Nyasachwa e lweny miseiluongowae, wasik kamano nyaka chieng' giko, kwanano maonge dhimingni, nikech in Nyasachwa. Baba, kwapodho timak ichungwa kendo wachak wawuoth kendo, mondo mi kik wapodh to wadong' kanyo, nikech wang'eyo ni ka wadong' wabiro chalo ngoche. Mak lwet jogi kendo iwuoth kodgi, tagi kodgi mondo mi ging'e ni in kodgi. Oh Lord, may your presence be ever present with them, mondo mi ging'e ni Nyasaye wil pok owil kodgi. Mama, Nyasaye pok owiyo wil kodi. Baba, pok itamri winjo ywakgi. Ya Nyasaye nyalo lewo lakini ok ibi chwe makibiro. God Almighty, imondo nyingi idie donge ngimawa, weche mwaseketo ni neno, no Nyasaye ok wanyal pare ngima waming'eyo moloyo. Roho Maler manyalo sayonwa kod chur makende mondo mi okaw kanyo. To nyingi man gi teko iduong' nikech wakwayi magi kuom yie ma wan go e nying Wuod Yesu Kristo ma Jawarwa. God bless you, brethren. God bless you.